Mokum jotelo mag ODM mawuok e kaunti ma Kwale dwaro mondo moko kuom singo mane oketi e manifesto mar ODM e kinde yiero ma higa 2022 kete tim kaluwore kod winjruok ma obedo e kind jotend piny William Ruto kod Raila Odinga. Kotelnegi kod mane en jaod bura mar kaunti no, Zuleika Hassan, wacho ni en kinde makare mar miyo anyuola ma ok nyal shillings 6,000 ka dwe kaka ne ODM chano timo poni ne Odinga okawo loch. Bende gidwaro ni lipode duto mag mibadhi mondo olu kendo jogo duto ma itudo kod mibadhi kawnegi ondamo mar chik. Tunaomba pia ile sasa 6,600 ilosemekana baba alosema itakuja kwa wananchi ambao hali zao za kiuchumi sio nzuri, sasa ianze kutekelezwa. Tuanze kuona ile 6,000 kila mwezi ikija kwa familia ambazo hawajiwezi. Alafu na kitu chengine ambacho tunaomba ni kuwa ile elimu ya bure iliyoahidiwa iwe ipatikane kutoka nursery mpaka university. Na tuna imani ya kwamba yale yote ambayo ameyataka kuyafanya kwa miaka yote katika hiki kipindi cha miaka miwili ambapo muungano huu utakuwa yatatekelezwa. Tunashukuru, ni hatua moja. Sasa Kenya ni iendelee, vijana tupate ajira, vijana tushughulishwe kwa miradi tofauti, hata huku nyanjani kukija miradi pia sisi venye ODM sasa inashirikiana na serikali, nafikiri tutapata nafasi.